their accounts. Nyakorom jonko pogre gi mano ami weche motenre kod siasa. Duond bura mar ODM olando mar yawo ayanga chakruok mar chenro mar ndiko jokanyo mag duond burano. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ne bwo chenro ni nyathi mosechopo higni 18 hinyate gwenge makaluo ibiro dwar mondo ndikre kaka jachamano. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. To membership chaka sani ma ithindo mosechopo higni 18 kawo membership mar ODM. Mondo wacho ni uda ni babedo gi yiero ni chike moko ni sero ka woda kuche. Adwa ni jo ODM thuro ko bedi 99.9% OD. Eskul primar mamoro ei Central Nyakach. Oganda no yoro karomgi mar konyo jod bura machon ma Nyakach Peter Odoyo ko minode. Kata kamano, siasa noduogo kao kore e lienno seche mane ogai mar Azimio Raila Odinga omolo. Josiasa ariyo, machiel kuomgi, ichichigoni ne odare ODM odonje UDA, nochako larore ka gipimo ratil margi e wi ng'ano mani machiegni kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jochiw arita mag josiasa go obukora kore giwegi gino mani orocho chenro mag ik kapok ne jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor ochung' motegno kendo duoko chenro e wang'e. Rakruok makamano nomiyo gai mar Azimio Raila Odinga osoko wenge josiasa ariyogo mondo were kod siasa mohiu gitine jopiny e lemo mpogore mane oyiergie. Ni candidates ni lareka nyoro ka jo nyoro nyoro ka in kidwa chung kaka MCA ikama biro prayo gabiro cha pod kunu moya tin be kanyo yero ni MCA ti kaka MCA mo yo tiji wewe tani bala ni mjumbe tin bende mo yiri kaka mjumbe ti kaka mjumbe wewe chenda biro governor uchaka wachini do kama yante yanko dutie il ka MP ken MP ka nje chione kuno somo fu ka Nyakach kama risai adoma kika ga yi bachalo kama kadaron ti dwaro sabu biro sani konyura nyang tis. Raila okoni nyaka koro gimed kedo ne piny Kenya kalore kod mibadhi madhi nyime ahinya to koteno kod nengo mauta mamedo mana idho piny mar pacho ka. Out of 217 shillings which people are meant to pay per litre, 30 shillings goes into some people's pockets. The real price should be 187. They loaded with 30 shillings, and that was Museveni has refused to pay. Museveni has said, why should we be made to pay for the corruption of Kenyan officials? Jotelo manyanza manyo yoro e ikno toka niloso. Gimedo kwedo weche magoledhi mag jotelo milieko ni osedonje UDA kagi kwayo riwruok mar jokang'ato ne jotelo e bore riwruok mar chama mar ODM mondo ODM omed chung' motegno. Sani aneno ka jowuda moko nika to gin ka to giling thigi kwe mane kako nego gi kwe toko nego beni kama koro wane ODM nigi njajore dwaro kom to yeni but demonstrate to us, especially now that you want to embark on a massive membership recruitment part. Ni ikelo jadi a chama, not on the basis of how many people mobilize LEL. And we must, as leaders, be honest and people of integrity. Not people who want cheap popularity. In maidwa mielo thum nindo kori mielo thum ng'ani mielo thum uda no ing'e wuongi emomiyo bed mos wariwore kanyakla nitiere ma gin yien motowo ginyal bede nguso to baba nigi yiende mang'eny ibiro keto witado motegno. Chama man Nyakach ka en chama miluongo ni OD. Magi biro e kindeni maduond bura mar UDA osebedo kasoyo tiende e gwenge mag Kaluo e gima nenore kaka temo mayo duond bura mar ODM mbi e gwengego. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Nyakorom jonko pogre gi mana rawa ne wach